watwakie kaka okang' manego med ni mine makamago kawo nikech moko bende luor. Samoro ni kawo nadhi chiwo report to wuon oda samoro osiepa ma wuoyi nyalo luwa kadhi kata mana chiwo report makamago. Gaya karo ke twak makama kaka dok in bende imetimo representation ne boy child mantiere oko kanyo nikech nonro yango ni joma chuo bende makoro ntiere kona tamalo mathoth e nek mag mine. Ninjo kanyo jok ma mine gi odak go mago wuon ute magi kata mana chuopegi. Ninjo kanyo ma ntiere kona tamalo mamalo kiluo kanyo gi osiepgi ma yawuoyi kata mana boyfriends. E thuolo mar adek gin yawuoyi. Kaka jakedne ratiro mag oganda e pacho ka Gaya. Iparo ni nek mag mine makamagi nango meni medruok makamagi neno ang'o mok timre Gaya? Mana kinyalo keto volume. Erokamano. Yes, of course. Actually, Mbakama is very important. Kishking your statistics, me temos unamukomoka. Mine mo senike nga kende. Kata igani, kata kiwe igamoka, the 96, 2016, me tempo wajocha. Na ni mano kabisa. Gimo negolosi, moneka Kenya lotini. Ka chiko ita kaka ja hojo chate bo wacho. Apa nitie weche ma contribute e wach mar nek mar piny mang'eny. Temo wacho ni sani nitie issues of mental health. Akiani mano be mental health issues. Stress. Ji nitie gi stress mang'eny. Koro atemo mana kendo najiwo kaka owacho cha. Ni ot kama ji odak ka nikech apa ni statistics ogolo maber ni ji minego mang'eny ginego gi joma intimate partners matin joma gidak go. Matin to kipenjo ang'o miyo gini timore. Ema paro ni nitie issues monego bed matimore e utegi ma onego bed ni nono. Eka koro ing'e ni ang'o matimore momiyo joma chuo nego joma mine. Temo loso kaka jaocho cha otemo wacho matin. Koro an gima atemo wacho ni onego med mondo ng'i ane ni ang'o momiyo joma chuo stress mane ma gin go mamiyo koro gikawo kata atua mar nego ng'ama idak monego bed ni kata min nyithindi. Nyocha neno picha moro Sharon Marach e TV ni ng'ato mak Nairobi kuro kuma ontieno koting'o parts mek jaode monego to kengo matindo ting'e bag. Koro apenjo to koro ng'ani ben dhano koso ma to koro olokore koro en animal. Koro weche gi tek Sharon. Koro gima duong' ni to ka ji olose wach tinyalo fuon tie wach ting'iyo ni ang'o monego tim. Koro anyalo wacho mane from statistics mowuok no ni wach ni chuo ema gi boyfriends ema the main perpetrators. Ong'iyane kaka inyalo kony chuo. How can men cope with the issues magingo, issues of life, challenges magingo mamiyo samoro ng'ato iye wang' matek ma ng'ato dhi nek ng'ato ne. Are there ways ng'ato nyalo cope with, manage the issues magingo ni? Koro owere gi wach mar nek okaw yo machielo mondo koro kik okaw ngima mar ng'ato. Mano gima nyalo wacho sani kwa dhi mbaka ni mbele. Nikech kata mana kapok akaw kata mana ywe matin bendo oseyangore mana kaka isewacho no ni ich wang' anger management nikech samoro an kaka ng'ama miyo samoro nyalo bedo nikech wan joma mine bende ing'e ni dhowa bende samoro bende rep samoro. Koro anger management ni nikech bende moseyudore ni main cause mano mag lwenje mago kit switch. Iparo ni Zak Gaya wach baka menyalo kata mana kony nade. Ineno ka paro mane ma disum ne chuo kokai. Ahinya nyako tenre kod wach anger management. Erokamano. I think first of all, gima onego ji wang'e ni sani ji kadhe weche mang'eny. Gima kelo anger ni kwanza en ang'o, gima kelo ich wang'. Gima timore mokwongo en ni samoro ng'ato oko meet is not able to meet the demands make life expectations make life kaka for example ng'ato en janyuol to en gi weche mang'eny manie wiye kaka odwa chulo nyithinde school fees, kaka odwa pidho gi, kaka odwa rwako gi, gik ma kamago to ng'eni magi to ng'eni kaka Kenya obedo matek kabisa. Pesa be no kantie wach ma tax odhi malo kabisa. Koro ng'ato yudo ka en gi weche mang'eny e wiye kabisa. Koro kae onego bed ni konyo ji konyore. Amor kaka jaocho cha temo wacho. How can the partners support one another?
how can you understand that this is the issue ngama dichuo ni kadhe kain ngama miyo moneka kinya no sport ko sani okanyal timo man kecha chiela nyalo understand kadi watim kama giparo kamano nyalo bedo maber samoro gima timore kendo hanga management aparne what are the around you? What are the support systems around your mature? Ingani wacho gima samoro wacho jo mature gin ka gin gi stress to give better ogigine or share out. But what are the support systems around your mature in the communities? Kama kanga to nigi stress nyalo dhi to nyalo go mbaka ngato ni say omera amaye gima timore na to nyalo go mbaka to bange no chunye lendo kata duok kendo chako manyien. Koro we need to see how do you support men to deal with the issues that they face with kata wakeke weche mag ich wangi. Erokamano Sharon. Kamana inya